maluwo rech mar salmon. Gigolo rech e nam, to rech no nitiere moko mitero ma fresh, midhi chame hotel, midhi chame itero supermarket. To nitiere ma giketo kembe ma kanyo ma medo dhadhu ne rech no kanyo. Baso infrastructure molos maber gi sirikal miyo gitero bidhaa gigo e kuonde mang'eny. Koro gima sirikal nosetimo maber en yawonwa chiro. To yawo chiro kata dhi andika mar yawo chiro no en step mokwongo. Koro step mar ariyo me gima winjo Nyangweso mene wacho maber en sirikal nyaka ng'i kaka wamiyo jowa mijing'o mar ng'eyo ni ang'o madatim mondo amed ndhadhu mar gigo ma auso, mondo kik wabed jogo magolo njugu e lo to wauso njugu no kaka en no. Nikech iyudo ka jomoko biro kawo njugu kwano to gidhi rego value addition, to gidhi giketo e tin to giketo stamp, koro oduogo ka ondike ni made in China. Ma koro wan wadhi nyiewe pesa mang'eny to njugu moyaw thoro ka. Ineno. Koro mago gik manyaka wakelo piny, especially counties. Ngeni counties wa tinde jok man gi telo mar agriculture. Koro nyaka walos, nyaka waelimisha jowa ni puro kekende. Nyaka wa elevate gik matimo wae puro kene ni kwa segolo bando, kata kisegolo avocado, kata kisegolo rabuon, to initieko iniseuso. Nyaka wangi ka counties go konyo. Ingeni wasebet county igni 10. Nitiere pinye moko ma igni 10 go, dikoro sani nitiere kembe 5 e counties wa mag Kaluo. Dikoro nitiere kambi moro Siaya ma en ogolo rech to oloso rech to wa export. Dikoro nitiere kambi moro Homa Bay, kambi mamedo ndhadhu ne gigo kaka mana wacho kaka rabuon kata njugu magolo kanyo. To ok wasetimo mano nikech ok wang'i the bigger picture. Ineno, kane wang'iyo the bigger picture, wang'iyo ni gigo ma produce kai wabiro tedo gi e pinje mage nikech wan gi market maduong'. Dikoro konyo kendo dikoro medo kaka wanyalo benefit from COMESA. Nono to wabiro chako wadhi higni 30 moko kendo ni wayawo chiro to ok wayud malich. Gimoro kendo maseneno, samo yawo chiro kamae to konyo miyo opportunities ne jowa madwaro timo biashara. Ng'at modhi oneno ni oko kacha anyalo dhi omo ji awinjo jok ma omo minerals DRC kata Zambia, kata sani nitiere gimoro ni energy transition ma ji te ng'iyo kaka wanyalo tiyo gi lony manyasani ma loso gik moko kaka solar panels, gik moko EV cars, gik machalo kamano. Sirikandwa konyo jogo mondo wadhi wakaw minerals go watigo kayo, walos go gik moko kaka chips miwinjo sani endi. Gigo ya mana Kongo ka to gidhi Taiwan, to ka giduogo ka koro gin microchips, gin simo machalo kama. To mago gima sirikal nyaka ng'i ni gibiro timo ang'o magiketo mondo jogo manigi ujuzi, jogo manigi interest magidwaro eka wabiro benefit from market magiyawono maduong'ni. Nono nikech ng'eni sani king'iyo percentage mar trade ohala ma watimo ei COMESA ka tin kabisa, en mana 10%. Tiende ni to ka bero winjo bed percentage ati onego bed 100 moingo kata 100. Gik mang'eny wauso gin mafuta to gi minerals. En mafuta mago jo Libya gi jo Egypt gi jo Sudan, mago jok mauso mang'eny moingo ji ei COMESA ka. To COMESA onego bed ni promote intra-regional trade. Tiende ni awuok ka tadhi Zambia takelo gimoro ka, to ng'ato ya Ghana kelo na gimoro ka. Ineno nyoro seche mane nyoro tino ne waweyo wach michele. Kaka seche moko ahero kacha dong' nitiere mchele mane puro kama lich dumara 12 ahero ne yelo. West Africa import mchele mang'eny magigolo Indonesia, China, kuonde mang'eny go. Nyangweso ne wuoye wach Africa Continental Trade Area ma en koro en chiro maduong' ahinya moingo kata COMESA. Michele chando wa puro kani kichango mwanyalo puro mao kata niji chamo machon chiro mara ahero kacha chande wauso mchele 100. To mano mchele ma wanyalo puro maber migolo ka titero pinje mag West Africa. Nikech sani waseyawo market
ma kuondego onego bed ni yot wa golo mchele kae mwatero kuonde. Ichiwo ranyisi ni pinje mag West Africa ongere kaka giwechego mago mag mchele machimo kigole pinjego kitere pinje mamoko manitiere boriwruok mano mar timo ohala mar COMESA. Bende piny Kenya bende nyalo bire kod gimoro achiel